Michael Selelo no bedo gi piem maber kidieny mar kilomita 14 kendo bedo jaloch tok ringo kuom dakika 48 gi nyiri 43.10 e piem mag Meru University Mountain Run mabende no bagi mbareny ma Meru. Shada Korir gi Josephat Tuwain no tieke thuolo mar ariyo gi adek e ng'wego mano bagi mogik tok piem ndigni mag Mount Kenya Trial Series mosir gi board ma limbe pachoka Kenya Tourism Board e bwo mabul mar Magical Kenya. Gladys Songol kachiel gi Regina maduto wuok e kaunti ma Nairobi notieke thuolo mokwongo gi mar ariyo e kidieny mar Wakini tok ringo kuom dakika 56 gi nyiri 54.11 gi dakika 57 gi nyiri 46.71 kaluwore. Jadaida Chepkemoi matimo orako mage kaunti ma Nakuru notieke thuolo no mar adek. Ushindi siku ya leo kwa ajili nimetoka mashindano wiki iliyopita, lakini nilijaribu kwangu vilivyo kujipa moyo, lakini nimefurahia kwa ajili nimeweza kushinda siku ya leo. So vile tumeanza kukimbia, challenges kwangu ilikuwa ni kupotea. Nilikuwa mbele. Watu kufika mahali unaambiwa sio hapo. Kitambo urudi watu wameenda, unafukusa tena mpaka upate. So kosi haikuwa mbaya.